Yes. Koro kidwa wacho ni dwa telo ni joluo, nitie gik ma nyaka itim. Ngufu mar jaluo ok en jaluo. Ngufu mar jaluo en nitie ogendni mochunga kodwa, moyie supportwa. Jo-Kisii, Jo-Kisii, mage ma joma ne yudo tek mogik. To ne aneno kaka Raila no chandore, magidonjo te, mwayudo kombe Kisii, ma Kisii obedo karwa. Wawite sana. Onge ng'ama odich kode. Oluong ng'at achiel moro wuoyo kanyo, to onge ng'ama dhi bedo piny. Moluongo Abagusi Elders. Dong wan gi Simbarati kuro, kose nokoromo. Baba nok tim ni dhi wuoyo gi Governor Ongwae kende. Ni luongo professionals ma Kisii, iluongo elders ma Kisii, iluongo businessmen, itimo consultation, giwacho pachgi. Nok luong ng'ato ni Arati nyowa Kisii waromo go Kilifi, ni koro jo Kisii osewuoyo. Ok en kamano. Ok tim kamano. Te kinde gima bende pod wanyalo wacho ni nitiere jogo ma nitiere kod duol mopogore, ahinya te duond bura mar ODM, nikech ok wanyalo wacho ni ODM sani wuoye duol achiel. Kata obedo ni ne gibedo kod romo mano vipingo e kaunti mano ma Kilifi, odiochieng' manyoro bende waneno ka ogai mar ODM mano Oburu Oginga ne nitiere e gwengego mago mag Kamkunji mano bore Nairobi ka. Kendo dago mar mondo mi wawinjane report mano los no odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa Eric Owenga, kama duond bura mar ODM koro nolero ni onge chenro mar riembo jotelo manigi paro ma opogore e duond bura mar ODM. Adiera nitiere kanye wachno, kalo ni nitiere jomoko ma ang'eni nitiere ODM mosebedo kod paro ni jogo manitiere kod paro mopogore winjo